Piny owacho oyangoni ochwalo maromo siling bilion 1.75 mar chulo gowi mar osach lakteche moseyware chakre higa mar 2017 nyaka ne keti ogirimiti bang' ng'anyo manokawo ndalo 100 e kindeno. Kaka Judith Omondi leronwa, lakteche ma jopuonjre ma bende osebedo ka ywak ni osachgi oduok chien koro geno yudo osara mabup chakre giko dweni. En higni 7 koro bang' ng'anyo mar lakteche mane obedo maborie mokalo e historia mar Kenya, ng'anyo mane okawo ndalo 100. Implement the CBA. Ka winjruok mane obedie kendo girimiti mane ochuoye kogno nyaka kawuono osebedo ka kelo koko, wira ni sirkal osebedo ka ywayo ng'iche ketogi e tim. Higani lakteche ne obedo kod ng'anyo mar ndalo 58, ng'anyo mane sundo piny owacho mondo mi oketo girimiti ma higa mar 2017 e tim. Dweche 4 bang' dok e tich, gikone sirkal ochopo kare dwarogi bang' lakteche go buogo dokie ng'anyo kendo. Jagoro ma ongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni mane loso e kaunti ma Kirinyaga oyango ni piny owacho osechwalo maromo bilion 1.7, nus mar bilion 3.5 gowi ma piny owacho osebedo ka kuno chakre higa mar 2017 e wi osara mar lakteche. The salary arrears that were pending since 2016 for the doctors are being paid. Some of them have already received, depending on which bank that you, where you bank. Therefore, it is important to note that we have cleared the 1.75 billion Kenya shillings that was owed to the doctors since emanating from the CBA of 2016 up to this very year. Oyango ni lakteche ma jopuonjre kata interns bende biro chako yudo osara maggi kalore gi dwaro mar ogirimiti ma higa 2017. Our medical interns have already received their arrears, or will receive this month in their salaries that have equally emanated from the 2016 CBA. Therefore, we will be paying this cohort the money that is owed to them, and we shall not be deducting as agreed in the addendum that we did the other day with the KMPDU. Mudhoni bende olero ni kata mana gowi mag nyamrerwa ma migawo no osebedo kanigo gitieko duto kapok higa ni orumo. We are not going to close the year with any debt or any arrears for the community health promoters. We are going to pay to the last coin, so that we start the year in a clean slate, and they can also close the year in a mood that is festive, just like any other person. So it is important to note that we care about them, and we are looking forward to opening the year and working very closely to ensure we achieve the universal health coverage. Migawo no nyaka sani koro koni ndikruok mar jo Kenya e okumba mar thieth mar SHA dhi kelo lokruok maduong' e chopo lek mar thieth makare nengo ma oyueyo kata universal health coverage. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, wadhi yue moro machuok udogi weche manyien bang' dakika